Ramogi Jwang' riwruok mag weg bache koro ywak mago Kenya Bars, Bar Owners Association koro giwacho ni onego girom kanyachiel bang' ka giseromo kanyo koro en mana mar rango ere kaka ginyalo lalore e weche mopogore opogore mano moting'o nyaka achiedh nade gigo ma gikale nyalo bedo ni gin mage. Odiochieng' ma kawuono wadhi bedo kod jolony ma kamago ma bende odiochieng' ma kawuono gidhi bedo kanyo ka gichiwo twak buore Nairobi kar ka ka girango gino ma otenore kod ohala mar uso kuong'o. Wang'e maber gigo mosebedo kacha ka timore e kaunti ma Murang'a, kaunti ma Nyeri, jatend jalup jatend piny Kenya kaachiel koda ka ruodhi koda commissioners mawuok e masa mar piny Kenya osewuok mager ahinya kowacho ni ok gidwa kong'o mok opuodhi. Konge mawuok ponono kuonde mopogore opogore ere kaka gintiere achiedh nade mage ma gikale gidhi bedo ka gilose e weche machalo kamago okinyi ma kawuono mano ka oromo kanyo saa ang'wen mar okinyi mondo mi wan bende wawinjgie ni ywak margi to en mane ka wantiere kar kanyo podi wadarango kamachielo mar riwruok mar.